Nikech mokwongo ne waketo jogo ni waterogi primary school. Ok rach, jopuonj nyalo puonjo kata e bwo yien. To ka gin jopuonj makare moket kanyo. Mokwongo ne gitin. Mar ariyo, contract momigi ok en contract mowinjore nikech ka un kat transition a key area machalo kaka junior school, ene oketo base maduong' ma ji biro yierogo subjects midhi time senior school. Jopuonjgi skundegi yudo ni ka kipuonjogi kwan to puonjgi social studies. Nitie new subject areas miluongo ni new learning areas machalo kaka home science, machalo kaka integrated science and so on. Yudo ka jopuonj mondiki e school mantiere classes 4 geche streams 4 geche grade 7 gi grade 8 gin 2. Tiyudo ni jopuonj mondik kanyo gin jopuonj maonge gi lony minyalo puonjgo all subject areas. Koro nitie ng'ikruok kanyo. Mar ariyo, jopuonj endi mochulo piny mogik. Mago jopuonje mag JSS. Mag JSS. Gin michulo gi msara matin mogik. Nikech gin ka to ng'ato imiyo pesa ma kata in medni ok ichul. Ni mano pesa ma japuonj dwaro. Nech neno ka dakteche dwaro pesa mar interns mar 207,000. To sirkal imiyogi 70,000. Bigin 70,000 no e japuonj ma senior mogik chamo man gi the similar qualification mana gi ng'at ma daktari. Daktari nigi one degree e area neno. Japuonj be nigi degree achiel e area neno. Japuonj miyo siling 17,000. Mokwongo jogo osebudho kani oko kapok ondikgi. Gimbe koro gineno ka piny yombogi gichako families. Koro ng'ato nigi nyithindo 2. To ok onya terogi skul, ok onya pidhogi, ok onya miyogi housing. Mano gimo omiyo somo mar JS Junior Secondary ong'ikore e yo matut. Emomiyo kane ging'anyo to wasiro ni mondo ging'anya. Bane wawachonegi ni mondo gidogi rito mar dweche 6 kende ne ok rach. To waneno ka sirkal wacho ni koro giyiene gidhi ndiko 46,000. Awadwaro ni barupe mag junior school go omigi kendo bet backdated, chak chulgi gareas nikech osemagi. Juice wach ni endi noter kata court ochiwo opinion, advisory opinion ne Teacher Service Commission. Teacher Service Commission onge gi policy mar ndiko gimiluongo ni intern. Giongego. To court owachone ni unu bedo created mana mondo employ teachers on permanent and pensionable terms. Mane gima wadwaro. Wadwaro mondo the Teacher Service Commission o affect the law. Kik gitim gimoro outside the law.